Chakore higa mar 2020, jopiny osebet kod midhiero mopogore opogore, koting'o midhusi mar korona kod tin mar koth ma osekelo nok mar chiemo. Ngima osebet matek kendo chuno piny owacho mondo osir jopiny kod omenda maromo siling bilion 322. Ne okwongo chuno piny owacho mondo oduok rang'iny ma itayogo bengi e nyinyo ma gijuogo ka gichiwo hola kowuok 8.2% nyaka 7.2%. Bengi ma pacho ka bende ne oduoknegi piny kwan mar omenda ma chik oyie mondo gibedgo ka gisechiwo hola. Okenge ma wachore ni ne ogonyo omenda maromo siling bilion 176 e ofuko oganda. Chenro machielo ma piny owacho osetemo kelo go fuong'ruok ne oganda en mano mane okete omenda maromo siling bilion 25 mane siro dongruok mag oganda bang' kedo kod midhusi mar korona. Modhi mag nyamburko ma oganda nyiewo sani bende piny owacho osekete omenda maromo siling bilion 118. Dweni kende ma piny owacho dhi tiyo kod siling bilion 16 mondo ogago medruok e nengo modhi mag nyamburko. Omenda ma koro de onge, to jopiny de ochako ng'iewo petrol kuom siling 109 gi otonglo 9 lita ka lita, ka diesel ma sani uso siling 140 e lita ka lita, dine koro iuso siling 193 gotonglo 6. Jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta wacho ni siro yuto mag oganda ok osekonyogi kendgi, to piny owacho bende medo yuto mare. And for those in doubt, there is testimony. The outcome of the interventions are manifest and vivid for all to see. A historic tax collection of Kenya shillings 2 trillion for the financial year 2021-2022, when everybody expected that there would be a massive downturn. Mbolea ma jopur tiyogo bende osejiw kod omenda maromo siling bilion 5, okang' mane oduoko nengone chien kowuok siling 6,000 nyaka siling 2,800. Ofuko ka ofuko mar mogo mar kilo 2 ma jopiny nyiewo sani bende medo piny owacho sigo mar siling 105. Omenda ma koro oseket thenge mar jiwo chenrono en siling bilion 8. Kata bed ni okenge ma kamagi siro oganda e kinde ma giwinjo pek mar ngima, moko kuomgi kaka manyocha golo oko chudo ma jo ohala golo ka ginyiewo oduma kawuok e pinje maoko, bende mayo piny owacho thuolo mag yuto. Yuto ma ka osedok piny, to moko kuom chenro mag dongruok nyalo chwe ma ok otimore. Penjo maduong' koro en ni chenrogo nyalo dhi nyime kuom kinde malach maromo nade? To omenda ma sani itiyogo ibiro gol kanye? Ka opogore kod osuru ma jopiny biro chuno mondo ochul e ndalo mabiro. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi.